Machiegni kendo Ramogi jopuonjre maloyo 1,000 mag klas 9 gi klas 10 mayudo sire yore mag somo e bwo mabul mar Wings to Fly kod Elimu Scholarship kokalo kuom bengi mar Equity bade mar Equity Group Foundation dhi nyime kod yudo tiegruok ewi kaka ginyalo loso ngimagi makiny bang' somo kendo bedo jotelo makare. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Romono mathor wachne en bedo gi teko mar timo kendo chopo lek ahinya to ka girango machiegni chia mar bedo jatelo makare ne obagi e skul sekondar mar Yawuoyi Mama Seno mar twak gi jopuonjre mag klas 9 gi klas 10 ka ijiwogi ewi yore makare maginyalo luwo mondo giber ngimagi makiny. Kane otelnegi kod jata chenro mag omenda ne rowere kod mine e bengi mar Equity elo jatelo maduong' Dr. Silpa Owich ne oyango ni ok gisiri jopuonjre gi omenda mag somo kende to gitimo negi tiegruok e yor lalruok mar jiwogi mondo gitim matek wach mane osir kod nyawadgi Dr. Leonard Oruko. Kawuono wan gi nyithindo ka kawuono wabiro puonjogi kaka ginyalo bedo joma beyo, kaka ginyalo somo matek, ging'e ni wan kod gi wasirogi. Nawach kineno ko scholarship mwamiyogi ni ok en mana mapuonjruok kende to gimondo mondo gitim ko giwuok ka mondo gibed better leaders. Amora miyae nyaka ibed gi values mami nyalo desire to go back to your society and give back. Not the leadership that extracts from society. Not about yourself. It's about what you give back to the people around you, having benefited from opportunities ma Equity Wings to Fly gi Elimu Scholarship ochiwo. Ewi mano ne gilero ni kidieny kaka kama jopuonjre go chopoe ngima gi ng'ao kendo girado gi midhiero mang'eny mathoro digo sombgi gino mamiyo ok ginyal timo maber ka ok oyaw wang'gi ewi yore makare monego giluw. This is a stage where your hormones are active, and therefore those are the personal barriers that you must work towards minimizing so that you are assisted, you assist yourself to achieve your goals. It is therefore important to reflect and decide early on how you can make the best of the high school experience to ensure that after the 4 years in secondary school, you will come out on the other side successful in every way. Kisumu County Director Marweche Somo Rosemary Birenge mabende oyuoro e romono opoyo Equity gi Elimu kuom bedo kod chenro mar luwo kaka jopuonjre dhi kod sombgi bang' miyo gi sir kendo tiegogi gi lony manyalo konyogi timo maber e ngimagi. We do not just give funding, but we follow up also to mentor the children and mold them into better citizens that we need them to be. E andika majatatije mar Equity Group Foundation James Mwangi mane osom kod Dr. Silpa Owich ne ojiwo jopuonjrego kod yore auchiel motegno monego giluw e neno ni ngimagi makiny obiro bedo makare kaka dwarore. For the students to look at the values, okay, because the values are the ones that will shape what they will be in future. Praise mentorship, because this is how they can gain skills and, knowledge to move forward. Personal branding, because it's important for the student at this stage to look forward and know what exactly he wants to be known for in future. Academic excellence to higher education. And this is a very key virtue that he has requested us to make sure the students abide by. Achiel kuom jopuonjrego maja klas 9 opoyo sir ma Equity kod Elimu osebedo kamiyo jopuonjre mawuok e familia ma ok nyal kendo singo ni kuom sir kod puonj ma giyudo gibiro tiyo matek e sombgi kendo chopo lek margi mondo gin be chieng' moro gimak lwet joma moko. Kaka gikonyowa ni wan be waamua ni wadhi somo watimo kaka gidwaro mondo wabende ka wasedongo wanyaye yudo kaka wakonyo jok moko. Romo makama mar 14 bende dhi nyime kuonde 18 mopogore pachoka kuma nyithindo maromo 18,577 duto dhi nyime kod yudo tiegruok chakre tarik 12 kendo biro rumo tarik 27 dweni. Geno nitie ni bang' higni moko 3 to grup mar tend Equity dhi medo kwan mag jopuonjre mabiro donjo e skunde mabeyo
mayudore pinje 33 ka nyaka sani jopuonjre 800 oseyudo thuolo makamago. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Maseno School, Kisumu County.